everything that we do in organizations. Sirkal ochako chenro mar neno ni andika mag oganda e bwo chenro mar okumba thieth manyien odhi kare e atamalo 100%. Jagoro mongirore migawo mar thieth Deborah Barasa kata jatend migawo Deborah Barasa olero ni sirkal oketo kenge mathoth mar neno ni gichopo kare andika go e bwo thuolo machuok ka giloso Garsen e kaunti ma Tana River kama osidhe yanga chenro no. Deborah olero ni midhiero mokwako chenro no en mana koso bedo kod oboke midwaro koni jo Kenya maromo milion 15.6 osendikore e bwo okumba manyien mar SHA. We are happy to see that registration is ongoing. We saw a few challenges such as the identification cards and the birth certificates, of which we'll be addressing expeditiously. But what we want to say is that with partners and stakeholders, we want to ensure that there's 100% health insurance coverage at each corner of Kenya. We also want to ensure that all Kenyans are having 100% quality services. There's 100% access to essential medicines, 100% access to human resource for health, and there is 100% access to the digital health platform, so that we have a healthy environment and a digital ecosystem, which is the enabling factor. En igni adek nyaka ne wang jowi mar Ramogi TV chako muomo yamo kaka achiel kuom